Dak ma Garissa ni kod luoro kalure kod monj ma itimo kod le mag bunge masani koro oro golo oko kendo manyo chiemo nyaka e mier ma en bang' ondiego toyo moro monjo kendo kayo marach jaduong' moro e gweng' ma kono ka gikwayo piny owacho kokale bado bila marito le mag bungu mondo mi okonygi. E od thieth maduong' ma Garissa kama noringe kode mondo timne thieth, jaduong' no pod kalere mapek bang' ondiego toyo monje kendo kidhe marach. Jodak makono ywak ni ondiego toyo sani okonore kendo nego jamni magi kama lite moloyo ni sani koro dhano bende gidonjore kendo gimonjo. Kama imeleta shida wakati afisi yanakula naye nakula mbuzi, ngamia, ng'ombe na bidandamu. Luoro kod kion komedore chuny jodak makono ni oro ma okwako gwengego nyalo miyo le mag bungu media olweny mager gi joka dhano ka gikwayo duol marito le mag bunge mondo mi okonygi e wachno mapiyo. Na hiyo shida inasababisha mambo ya drought, na hiyo drought pia wakati tuko na drought inakujanga hiyo hasira. Na hiyo mzee sasa ako kwa theater. Hasa hatujui mambo hali yake itakuwaje, hatujui. So tunaomba serikali wakuje waone hiyo mzee. Koyango hinyruok ma jaduong' no yudo, laktare kar thieth maduong' ma Garissa wacho ni jaduong' no machal ni en momo ondiegno ne opoyo kendo dirore mana kuome kendo hinye marach. Huyu mzee ni kama hasikii vizuri, ni kama ni bubu, ni deaf. So ni kama hakuwa amesikia wakati alikuwa anaapproachiwa na huyo ofisi. So hiyo ofisi ilimwattack na kapata jeraha ya macho, mapua na kichwa. Kwa hivyo alikamata area hizi zote, lakini tulipata fursa ya kutengeneza. Jicho ya kulia ni kama haifanyi kazi vizuri, ya kushoto iko sawa. Tunatumai hiyo uvimbe kitulia jicho yake itakuwa sawa. E kinde ni makoro piny owacho medo keto kenge mag rakruok gi oro dwaro nitie mondo le mag bunge bende ketnegi ageng'a mar neno ni oro komiyo gimonjo jopiny ka gimanyo chiemo.